Jagoro mongire e migawo mar chiwo thieth mano oumo OLUGA koro wacho ni winjruok ma jiwo thieth winjruok mane gindiko gi piny Amerka dhi chiwo thuolo mag tich ne oganda 10,013 kokwedo wach jogo mapingo piny owacho dhi e doho kowacho ni e winjruok no onge kamoro amora mane giyie ni gidhi chiwo oko nonro mar oganda. OLUGA mane otelo sidho ward mar otanda 120 chenro manyien ma chiwo thieth e gwenge e kinde mamoko e kwar thieth ma Ramogi Odinga koro wacho ni piny owacho medo keto maineno ni thieth mar oganda ma giyudo ni kare. Mago ne wacho ka omedo jiwo oganda mondo ondikre bwo okumba mar SHA. And this is a call that I make to the country, that I make to you who is graduating today, and to all health workers and health professionals all over, that the greatest need in healthcare today is to humanize healthcare. Kenyans have embraced, and we thank Kenyans, and particularly myself, I want to thank His Excellency the President for giving me the opportunity to lead the negotiations. And we want to assure everyone that this deal, as the President mentioned, is one of a kind in the amount of resources, but also in the manner in which those resources will be used efficiently, effectively, and accountably to get Kenya to that stronger, resilient, sustainable healthcare system